Ma ilikoni Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi ojol gi wi wach duogo e pacho ka nyargi manodhi manyo tich e piny Saudi Arabia masani koro gikoni lipot yango ni midekre ogore kuome. Gikoni gisetemo yore duto mag duogo e pacho ka to kata kamano lek margi pok ochopo e wang'e ni mar agent manotere kuno bende koro sani ojwang'e kendo close kode. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' ma ujamaa e od bura malikoni Mombasa. Kae ne ayudo ka anyuola Miriam Akinyi masani okome piny Saudi Arabia kani kod lit ka gima chandogi en kaka ginyalo duogo pacho nyargino mane odhi manyo kibarua. Ne en mor mar wuongi kaachiel kod dagi kane giwinjo ni oyudo kibarua e piny Saudi Arabia ka geno margi en ni ne odhi gologi e dhier ma gintiere sani. Ne en ng'at mane kod hamo oparo ni nyalo chupo Arabuni oyudo tich maber obiro konyago nyithinde hata an bo nyalo konyago. Akaja akaniambia, nyanya, mimi napata kazi lakini nina kusafiri. Namuuliza kusafiri wapi? Ananiambia nenda Arabuni. Nyako kone no kamano gichandu kutukolo chunyo wacha ni wadhi atemango. Ate monda neko baba wabede be proud father. Kata kamano, morgi ne uduogo lokore kuyo mana bang' jumbe ariyo kane tuo gore kuome maticho tame piny Saudi Arabia kuma ne oyude tij ot. Bende en gi tuo mokwongo kane otere hospital Coast General mane no yudo prison e piny ka makuro ne koro piny yani kuro ne rame kendo kuo piny rame kuro kusa ungi kod geno mati ungi kod hera mati yeye wauma watuma hivyo kazi wauma hii watuma hivyo kazi ipakasema mimi kazi sitaki tena nakampeleka nyumbani kila mtajiri atanipeleka sawa kila mtajiri hakunipeleka ngombe ni serikali nipeleke nyumbani. Wuon mare kone nyareno ne ochako ywak kaluwore gi rem kendo oro pichni mage e yor mbui gino mane omedo ludo iye kaachiel kod chuore. An gima dawach onge omeda presa bang'eny makata neno gi kaw kadwa manane kako sandore kadwa manane kata duonde koro kadwa mondo obit kod ka na wuoyo mang'eny kode no tamo kata wuoyo makoro omeda kata kendo kuyo meda kata tuo mutuma ango ni pod ni lugo ni TB we ango. Kwa mimi niangalie kimbilie kazi, niangalie watoto, kimbilie vipi niangalie mama, mimi naangalia paka baba. Wachore ni tajiri mare to oramo ni okobiwe thuolo nyako tiek higni ariyo mane giwinjore gi agent makao kamano to familia ne oduokne pesa gi mane gichulo agent kaachiel kod mane ochung'ne chenro mag wuodhe mondo mi omany jago machielo. Chuore mane odong' gi nyithindo ariyo koro ywak ni en masani okaw ting' nyaka mar orone pesa mar yath kata obedo ni en e tich. Mimi ndo tumepia pesa za dawa kiuko. Ani ile hawezi kazi ngumu ila kusimama haiwezi. Kichomtia ubovu zaidi ni kupigwa na kushinda na njaa na nyumba 3 kufanya. Yeye alijua anakwenda nyumba moja. Lakini mtajiri alimfanyisha nyumba 3. Ikabidi aingie ubovu wa ugonjwa ashinde kazi. Julius Ogogo makedone ratich oganda kata kamano seyo agents matero ji e pinje maoko kuom rem luwo chike manitiere kolero ni chal mare ne okonego bedni oyudo oboke mar laktar mayiene dhi kuno. Gin agents bagen gi dich mana kodo munyonge mitbilie kaga se yudo mitbilie to gidhi e cyber gidhi loso karatasi. Naomba serikali iweze kutoa ajira kwa vijana tarawa pumzike ile mambo ya kuteseka. Tunatoka nchi yetu, watoto wanatoka nchi yetu ya Kenya wanaenda Arabuni kutafuta riziki. Luoro margi ene nyargi no kidek medo hinyore kadiponi okbika okang' mapiyo mar rese. Serikali nisaidia andete. Basi kuna kazi mtoweni aje nyumbani, hakuna kazi mtoweni aje nyumbani. Basi Anyuola mar kapine nani? Anyuola mar gino chupokoro kumanya kwa ni kaka Sandrene. Okauna pia chiel uteri udagi moro to mi jirani to ne mama gi pod ngima kora kwao orewe anyuola ne kumora chiel kuom nying Nyasaye. Midhiero mag jogo mosebedo ka sandore e piny Saudi Arabia medore pile ka pile ka koro kwayo mar familia ni en ni piny owacho odonjre wachni mar neno ni nyathigi nikoni sandore kocha oduogi e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.